Kalure kod lendo mar duol mauchone ng'iyo rang'eny mag mwandu milongo ni KEBS nitie mbolea mabandia ma osebedo ka ikeyo ne jopur e pacho ka. Jotelo mawuok e hoho mar Okak onyiso luoro margi kuom yuto mar jopur kalure kod mbolea mabandia go. Kagiloso e nyasi mar yawo ayanga gedo mar chiro ma Sibanga ma igeno ni biro konyo jopur e gwenge mag Cherangany. Jotelogo ka otelgi kod jaod bura ma Cherangany Patrick Simiyu owacho ni nenore kagima midhiero mar kech dhi bedo e pacho ka kapo ni sirikal ok okawo okenge mag tieko keyo mbolea mabandia. Jotelogo bende ojiwo sirikal mondo mi opog mbolea mag sirikal mondo otimre yo makare kendo dwarore maonge mibadhi ne jopur duto ka. Wote sisi Cherangany tunategemea mahindi ya ukulima ama namna gani? Sasa kama itakuja hii mbolea ambayo imechanganywa hivi vitu vingine, tutafanya namna gani kweli? Sio ni hatari ya kwamba serikali ijaribu sana ili mbolea iweze kufikia mwananchi hapa mashinani, ama ni aje? So nataka nishukuru mheshimiwa kwa ile jitihada muhimu sana ambayo alifanya mpaka mkapata hii soko ambayo itagharimu serikali milioni 57. Soko ambaye ni moja ya soko ya modern ESP markets ambayo itakuja kusaidia wamama, vijana na wale wazee ambayo wana mambo yao ya kuuza kwa masoko.